Nyakwar Ramogi Ojwang' dakika en 16 tok saa 3 mar okinyi manyiso ni koro wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Chenro machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. An ema asebedo katayi e chenro nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono antiere kae okwongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mag weche matimore pacho kae. Ma odiochieng' ma kawuono pod wabro bedo kwaluonu achiel kachiel. Wach mokwongo ma bende podi wan kaka jo-Kenya wantiere kod lit kaachiel kod kuyo e pacho kae en kotudore kod tho mano mar General Francis Omondi Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar ndege mano mar Kalapapla mano otimore odiochieng' manyoro mano kar saa 8 gi dakika 20 e kaunti ma West Pokot. Piny Kenya jotelo mopogore opogore ma pacho kae kaachiel kod mago mawuok oko, jolweny, familia, wede kaachiel kod osiepe ywago General Francis Ogola mano wito ngimane en kaachiel kod jolweny moko 9 mano wito ngimagi e masira makamano. Moko kuom jolweny ma bende nowito ngimagi e masira makamano gin Brigadier Swale Saidi, wantiere kod Canon Duncan Keitanyi, wantiere kod Lieutenant Canon David Sawe, Major George Benson Magundo, Captain Sora Mohamed Magondu, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, kaachiel kod Senior Sergeant John Kinywa Mureithi kod Sergeant Cliffons Omondi kaachiel kod Sergeant Rose Nyawira. Mage moko kuom jolweny mag KDF mane masira makamano ojuko e kaunti ma West Pokot odiochieng' manyoro. Rose Nyawira en jafwambo mantiere KDF, en bende nowito ngimane e masira makamano. En lit kaachiel kod kuyo ne piny Kenya kaluwore ni nyaka sani koro jatelo maduong' e pacho kae ma yande en jatend jolweny ma bende ineno pichane kae, masira makamano nojuke. Kata kamano nyaka sani mana kaka asenyisi, jotelo mopogore opogore moriwo jatend piny Kenya William Ruto, jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jotelo mamoko osebedo kachwalo ote maggi mag kuyo kaachiel kod lit ne jolweny, wede, familia, osiepe kod jo-Kenya duto kaluwore ni wantiere e kuyo e kindeni ma koro waywago mano jatend jolweny Francis Ogola kaachiel kod jolweny moko 9 manowito ngimagi odiochieng' manyoro. Kotudore kod mano odiochieng' manyoro e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto golo lendo makamano achiel kachiel e kar jot mare, nowacho ni piny Kenya biro bedo kod thuolo mar ndalo 3 mar ywago mosenindo Francis Ogola kaachiel kod jolweny moko ma giduto ne giwito ngimagi ka gintiere e yor tich e kaunti ma West Pokot odiochieng' manyoro. Odiochienge 3 go mag ywago jolweny ma wawito kaka piny Kenya chakore odiochieng' ma kawuono ma en tarik 19 kendo biro bedo kodhi nyime mar mondo mi waduto wabed e kuyo ka waywago jolweny manotho ka gintiere e yor tich. Ne gidhi e gwengego mag West Pokot mar mondo mi giket kare kata gilos kilese mane jomaundu oketho. Kaluwore ni sani wang'e ni olor skunde to skunde biro bed kiyawo e thuolo mar juma achiel mabiro. Ne gichopo kuro mar mondo mi ginon ane kaka ginyalo keto kare chal mar arita kata ginyalo ting'o malo chal mar arita e gwengego mag West Pokot. Gino manotimore marach ahinya ni tok kane giselemo moko kuom skunde mane gidhi rango kuro to ema masira makamano nojukogi. Pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne jogo duto ma bende owito joggi mane tiyo e lweny e masira makamano. Kotudore kod mano odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya, jofwambo mago e kaunti ma Siaya biro bedo ka loso kod familia, wede kaachiel kod osiepe mag mosenindo mano Francis Ogola. Nikech wang'e ni Francis Ogola ma ne en jatend jolweny e pacho kae owuok e kaunti ma Siaya e gwengego mag Alego Usonga. Nyaka sani wang'eyo ni kaunti ma Siaya olalo jolweny 2 e masira makamano. Mano General Francis Ogola kaachiel kod Sergeant Cliffons Omondi ma bende ne wuok e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya, manyiso ni en lal maduong' ahinya ma jokar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya oyudo kaluwore kod tho mano mar jatend jolweny Francis Ogola kaachiel kod Cliffons Omondi ma bende nowito ngimane e masira mar ndek kalapapla manolwar piny odiochieng' manyoro. Mago bende jofwambo mago e kaunti ma Siaya biro bedo kaluwono odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Bende kaluwore ni nyaka sani koro ket ndalo 3 mago mag kuyo e pacho kae, nitiere chenro mopogore opogore ma nyaka sani koro ochung' kar tiendgi ka jo Kenya koro riwore kanyakla mar ywago jolweny ma wawito ka gin ne gintiere e yor tich. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono mago jotend duond bura mago mag UDA mayudore e kaunti ma Kisumu kata e gwengego mag Nyanza. Odiochieng' ma kawuono gichungo chenro mag gi duto kaluwore kod tho mano mar Chief of Defence Forces Francis Ogolla. Kaluwore ni nyaka sani chuny ji lit, ji ywak, piny Kenya ywak kaluwore kod tho mar jatend jolweny e pacho kae. Mano emomiyo UDA mago jotend UDA e kaunti ma Nyanza wabiro bedo kwawinjo kaka giloso e kinde mwadhi mbele kod chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono ka gin bende gibiro bedo ka gichiwo ote maggi mag kuyo kaachiel kod lit ne jolweny, familia, wede kaachiel kod osiepe mag mosenindo Francis Ogolla kaachiel kod jolweny mamoko 9 manowito ngimagi e masira mar ndek kalapapla odiochieng' manyoro. Kopogore kod mano, weche mamoko ma bende odiochieng' ma kawuono inyalo bedo kod geno ni biro bedo ka ineno e weche manyien mag kochakore mago mag migago, ang'ich welo kaachiel kod oimore odiochieng' ma kawuono. Wang'eyo ni ng'anyo mar lakteche osebedo ka dhi mbele e pacho kae, kata kamano odiochieng' ma kawuono romo ne nitiere, mano romo mar jodito e sirikal kaachiel kod jogo manitiere e sekta mar thieth kata telo mano mar KMPDU odiochieng' mano romo manotimore odiochieng' mag anyoro. Romo ma kamano ne gitwak kuom thuolo mar seche maromo 5, kata kamano winjruok ok nochope. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono sirikal biro bedo ka romo kendo kod telo mar KMPDU mar mondo mi gitem poro wach kata gitem ane nono midhiero ma okwako sekta mar thieth nyaka sani. Wang'eyo ni sekta mar thieth osebedo kod achiedh nade mopogore opogore kendo ng'anyo mar lakteche osemiyo jotuo mang'eny owito ngimagi e pacho kae. Moko kuomgi koro kale achiedh nade mang'eny kaluwore ni kidhi e od thieth mar piny owacho to onge laktar moro amora miyudo. Gino mamiyo jotuo mang'eny ahinya osebedo ka winjo lit. Wageno ni romo ma odiochieng' ma kawuono mane kind sirikal kaachiel kod telo mar KMPDU ponono biro nyago olemo kendo lakteche biro bedo ka chungo ng'anyo margi. Wabiro bedo kwaluonu godo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Wach maluonu e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' otudore kod team mano mar National Irrigation Authority. Odiochieng' ma kawuono igeno ni gibiro bedo ka gilimo Lower Kuja Irrigation Scheme mayudore kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori mar mondo mi ginon ane kaka Lower Kuja Irrigation Scheme osebedo ka tiyo e pacho kae mar mondo mi ponono gikony jopur mago manitiere Lower Kuja Irrigation Scheme mano e kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro magwa pod igi lach. Anyisi ni odiochieng' ma kawuono podi waluonu kata waywago mano Francis Ogolla, General Francis Ogolla, jatend jolweny mowito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar ndek kalapapla manotimore odiochieng' manyoro e kaunti ma West Pokot. Nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' kendo abiro bedo kod welo ariyo gokinyi kapo ni ikete Ramogi TV neno ne antiere kanyo kod Charles Owino ma bende noparo osiepne, noywago osiepne Francis Ogolla mane gintiere godo kod tudruok malach ahinya. Kata kamano nyaka sani bende antiere kod welo mamoko ariyo ma bende abiro bedo katwak godo kinyi ma kawuono. Mana kaka inyalo neno nyakwar Ramogi Ajwang', wenda osechopo e studio kae, antiere kae kod Meshak Odede kaachiel kod Tom Nduku. Meshak Odede en janon weche mag siasa kaachiel kod Tom Nduku ma bende en jalony e wechego mag arita. Wabiro bedo kwatwak kodgi mar mondo mi gin bende ginyiswa ni kaka jo-Kenya ginyalo ywago General Francis Ogolla, jatend jolweny monindo e yo machalo nade kaluwore ni onindo ka entiere e yor tich. En e jatelo mokwongo kata jatend jolweny mokwongo ma koro owito ngimane in line of duty. Gin to ginyalo pare nang'o? Akawo yueyo madundo gi sani, tok yueyo abiro bedo kabedo piny koro mar mondo mi wago mbaka. Mbaka ma kamae bende wabiro bedo kwachulo e counties magwa mar mondo mi in bende nyakwar Ramogi Ajwang' ing'iswa ane ni lal mwayudo kaka jo-Kenya mar jotend jolweny. In to koro omaki e yo machalo nade? Omiyo med mana kete e Ramogi TV.